Obati oyawre kamoro kama intiere no ero kendo lernwa ni to chal mar kar kwano ombulu ni nade gi e kindeni. Bende duol mar IEBC no onego bed ni miyowa twak gi kodong' mana kata seche dakika 30 mabiro. Bende mano pod ni kanyo koso chal nade? Erokamano ahinya Simfros, ayudi e yo makare achiel kachiel kowuok Bomas of Kenya kama igeno mar riwe kwan ombulu duto mag jatend piny Kenya kendo bang'e to land duoko machiel kachiel kod duol mochung' ne weche mag yiero kod kiewo e pacho ka IEBC mana kaka iseliekono. Odiechieng' manyoro nyo IEBC osingo mar chiwo twak gi jofwamb weche odiechieng' ma kawuono kar onyango mane giwacho ni gimoro saa ang'wen kata kadhi saa ang'wen gi nus mondo giyang gigo ma giseyudo kata ma gisetimo ka koro ji ikore ne yudo duoko mar ombulu manyicha gigoyo chieng' tich ariyo mar jumani. Bende anyalo mana nyisi ni nyaka gie sani nitiere aput ma osebedo ka mamoko gin yago ma chal ka gima yudo andika mag fom mar 34A ma bende wuok e kuonde chung' kuonde goyo ombulu mopogore opogore ma wuok e kuonde chung' ute buche bende mopogore opogore mag piny Kenya mondo giyang ane ka bende gin mago machalre kod andika manyicha ne oseornegi e yor lony manyasani ma oketie gino ma dho ngere dendo ni portal mar IEBC ma gidendo ni public portal. Simfros, en adieri ni odiechieng' ma kawuono en achiel kuom odiechiengego ma koro oganda jo Kenya chako bedo kod siso mar ng'eyo ni to chal mar duoko mag ombulu manyicha gigoyo biro chalo nade, nikech IEBC ni kod ndalo 7 to ei ndalo 7 go owinjo bed ni gisegolo duoko mar jatend piny Kenya kaluwore gi ombulu manyicha ogo. Nyaka gie sani seche medo ng'adore kendo koro ting' medo bedo kuomgi ka gin bende koro gidwa ni giyang ne oganda jo Kenya ni to ang'o ma gisetimo mondo jo Kenya obed gi ng'eyo kuom okenge ma gisegoyo ka dhi nyime. Gie e toka ka en ni sani endi king'iyo aput moko nitiere ma gin oganda go mag IEBC ma bende gin ma temo nono moko kuom forms ma dipo ni osechako chopo kae mondo mi ging'i ni to bende gichalre kod mago manyo oornegi e lai mar tudruok mano manyasani ka ogolgi kuonde ma nyocha igoyo ombulu kod oganda jo Kenya mopogore opogore e gwenge mopogore opogore e pacho kae odiechieng yiero. Maendi nyiso ranyisi makende ni chenro ni endi koro dhi nyime kendo IEBC igeno ni biro time mapiyo kaka gisebedo ka gisingo ni kata obedo ni gin gi ndalo 7 to gidwa ni gitim ma mapiyo mondo oganda jo Kenya oyud duoko mar ombulu manyicha ne gigoyo ahinya e kom jatend piny Kenya e seche mowinjore. Magi timore e kinde ma duoko bende wuok e kor gwenge mopogore opogore kotenore koda ombulu manyicha ogo e lemo mamoko kama oting'o mago mag MCA, mag jood bura, mag jood bura mag counties kaachiel koda mago mag governors ma bende kwano e gwenge mopogore opogore. Mana kaka anyisi nyakwar Ramogi en ni aput obedo ka ma gin mago mag apisa mag IEBC ka gitemo puodho wach. Kata commissioners mag IEBC bende osebedo ka poro wach ka kuom seche ma ogwarore ka gitemo nkolo weche ma dipo ni nyalo miyo gibed gi yot e yudo riwo kata riwo kwan duto mag form mabiro maching miluongo ni form 34A ma gisebedo ka girito kochakore odiechieng' manyoro. Nyaka gi sani bende gima daher mondo mi anyisi en ni geno nitie ahinya ni gibiro chiwo twak mar nyiso oganda jo Kenya to gichopo kanye kotenore gi weche mag riwo kwan gi duto te. Kendo sama ang' po ni jakom mar IEBC kaachiel kod commissioners mamoko mag IEBC biro chiwo ler, ang' nwang'e ni to nyaka gie sani gin mage ma giseyudo, pek mage ma gin godo, kata okenge mage ma giseketo mar kelo duoko ni mapiyo ne oganda jo Kenya. Ma en odiechieng' mar 3 ka wakwano kochakore seche manoyawe kuonde goyo ombulu chieng' tich ariyo kar saa 12 mar okinyi. Kendo bende ma nyiso ni thuolo ma omi IEBC medo ng'adore. Par ni form miluongo ni 34A ni kosewuok e kuonde mag goyo ombulu to nitiere form machielo miluongo ni 34B ma bende en mano ma iriwo e kuonde chung' od buche. Bang'e kosegol forms go moket form 34B to nyiso ni form 34A manowuok e kuonde goyo ombulu ka ikelo kose ka gisewuok e kuonde chung' od bura mondo mi koro IEBC otim riwo kwan mag ombulu mondo gilos form machielo miluongo ni 34C. Ma e form ma IEBC biro tiyo godo e lando jaloch e yiero mar kom tend piny Kenya. Ka bende gie sani king'iyo kata mana wang' jowi mari mar Ramogi Nyakwar Ramogi Ajwang', ineno kaka nitiere piem kaluwore kod duoko wiye mayudore kaka ombulu medo lokore. Mano nyiso ni nitiere kaka kuonde goyo ombulu mopogore opogore duoko margi chopo ne IEBC. IEBC mondo mi oland duoko ni Nyaka gibed koda form maching' mondo gipim ane to form maching' mobiro ni ochal kod mano mane oseor. Ka nitiere lokruok moro amora to en lokruok machalo nade mondo mi ne ni duoko mibiro landi en ma uyanga, en madieri kendo mano moluwore gi chike ma biro geng'o ng'ato ang'ata kik dhi e doho kamako bura ne IEBC kata ng'ato ma ibiro land kaka jaloch e yiero ni ni dipo ni notiyo kod yo moro machielo ma kelo chich kata ma chik ok opuodho mondo land jaloch e kinde yiero ni. Ma e yiero ma IEBC kinde duto ma gitwak gi jofwamb weche gisebedo ka gisingo ni gidhi time e yo moriere ma ng'ato ang'ata madwa ni mondo mi oluw wach kaka duoko biro nyalo yude kowuok kuom IEBC nyaka kama ne ogoye ombulu. Nyiso ni form gi gin form miwacho ni gin traceable, gin form minyalo luwo kowuok e duoko mogol kod IEBC nyaka kuonde mane ogoye ombulu. Ma en achiel kuom singo ma IEBC osebedo ka singo. Kata kamano gie sani warito mar neno ni to gin ang'o gini ma IEBC dhi nyiso oganda jo Kenya sani, ikruok margi ochopo kanye. Dipo ni ginyalo timo kwan ni mapiyo, to kopo ni ginyalo time mapiyo, forms adi maching' mag 34A mosedonjo negi ma ginyalo yango ne oganda jo Kenya. Ma en achiel kuom penjo ma oganda mathoth ahinya penjo to nyaka gie sani form go gin adi modonjo. To ka gisedonjo, ginyalo kawo thuolo maromo nade mondo mi pimgi gi mago mane osedonjo machon mokel kogo picha kasto oketie portal mano mar oganda ma oganda nyalo chwoyo wang'gi kaka gik moko ringo ka IEBC mondo ong'e ni to gini nyalo kawo thuolo maromo nade nyakwar Ramogi. Simfros, ok ang'e ni in gi penjo moro machielo mondo alerni kopo ni en mano manyalo bet ni wasefwambo kata mwaseneno katimore e alwora mar Bomas of Kenya ka. Simfros. Erokamano ahinya George Obati kuom ler ma kamano. Geno marwa ne en ni IEBC biro golo wach ahinya koluwore koda forms 34A ma bende wadwa ng'eyo ni to bende giseyudo adi ma aching'. Ka ok kamano aneno ka agents mag duond buche mopogore nitiere kanyo, kata kamano ang'eyo ni ibiro twak kodgi kendo e kinde machielo wabiro romo mar mondo mi kata wabiro tudore kendo mondo mi wang'e gima timore. Ka ok kamano, erokamano Bati, adwa ni mondo wadhi achiel kachiel watwak gi Edwin ma bende nitiere e kaunti ma Siaya.